Wachela ni gavana ma kaunti ma Kakamega mabende eni jalup jatenda duond bura noero mar ODM Migosi Wycliffe Oparanya owacho ni duond od buche kata jochung mabende laro kome opogore kod duond od buche mathoth manitiere bwo riwruogno ero mar Azimio la Umoja ni kod ratiro mar dhi nyime kod chunga kendo chopo e debe yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani eri. Oparanya owacho ni jochung duto malaro kombe mag siasa kod duond od buche manitiere bwo riwruogno ero kik bed kod luoro moro amora, kowacho ni en pok otimo zoning kata pok oyiero jotelo mabende dwano chung olar kombe opogore e kaunti ma Kakamega kono ero. Maendi kaka oloso. Aje Oparanya anazoni vitu gani? Sisi tumejipanga, tumeshikana na baraza na hii game lazima tuingize. Tukishaingiza ndio mtaona maendeleo. Kitu ya muhimu wakiwa kwa chama cha Azimio, mimi ndio mwenyekiti wa Azimio Party. Wakiwa kwa chama ya Azimio, nataka wote watafutie Raila Amolo Odinga kura yake. Wale wanagombea viti, kila mtu ana hakika ya kutafuta kiti yake. Hii mambo ya watu kuongea ati Oparanya amefanya zoning Kakamega, wacha mtu kama ameona yeye na mwanaume atafute